Wadong mane weche mag siasa kanyo ni ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni oonge kod dwaro mora mar loso sirikal mar barwa bar kod jatend piny Kenya William Ruto. Raila wacho ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ema nokwaye mondo los gi jatend piny Kenya masani men William Ruto kaka yo mar tieko midhiero mane ochomo Kenya kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuom thuolo machielo, Raila oramo ni Ruto ema ne omanye kendo kwaye mondo konye kod josiasa mag ODM manyalo bedo jotend migepe konyo tero Kenya mbele. Chris Owino nigi ler mar wachni. Eiko mar wuon komishona machon mar IEBC Irene Masit e kaunti ma Elgeyo Marakwet, ogai mar ODM Raila Odinga oyawo chunye ewi gimomiyo josiasa mag ODM ne onywand e buch tend migepe mar jatend piny William Ruto. Na wananchi wote ambao wamekuja hapa, chamge tugul, chamge kuki, tumerudi. Taro kod paro mag ji mathoth, Raila oyango ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne okwaye mondo ogo mbaka kod jatend piny William Ruto mar tieko midhiero mane ochomo piny Kenya e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. Raila wacho ni bang' twak mare kod Uhuru Kenyatta, Ruto ne oywane tol kendo kwaye josiasa mag ODM manyalo donjo e sirikal mare mar tero Kenya mbele. William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini Raila na Ruto handshake, hakuna handshake. Hakuna handshake. Kile tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapa. Hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ninaona hao sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, wewe baba kaa nyumbani, usitoke, umefanya ya kutosha, wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio ndio wazimu. Mbaka ekin Raila kod Ruto ewi rowere mag Gen Z kod dwaro mag oganda jo Kenya emane omiyo Ruto gwelo josiasa 4 mag ODM e buch tend migepe mare tarik 24 dwe mar 7 higani. Vijana, watoto, wakati huu naona mimi sijaingia kwa serikali. Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa nataka watu, nikamwambia watu, chukua hawa watu kama unataka wakusaidie. Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, tafuweka mimi mahali. Mzee nasema niweke mjukuu yako au mtoto yako. Wewe na watoto ambao wamesoma, hao watoto wanataka kazi. Ekindeno Jaod Bura ma Kapseret Oscar Sudi kod jodongo mag oganda jo Marakwet okwayo Raila mondo los kod Irene Masit mondo oduog e dalagi. Mabiro bang' Irene Masit wuok pacho kae kalure kod chung' mane okawo e duoko mag yiero mar tend piny kod jowetene mamoko 3 mong'ere kaka Cherera 4. Kweth ma Cherera 4 ne okwedo yiero mar William Ruto kaka jaloch e yiero maduong' mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.